Agero ne kacho penyo mokwongo mantie kar kacha ma penjo mokwongo awinja ne ka iwinja achiel kachiel. Dr. Nyango Ndonga inade? Adi maber, inya winja? Awinji yo makare. Penjo ma penji kar kae ni members magi deal kod jogi man gi ywak mag SHA mopogore opogore. Ywak margi chal kinde duto koso gipogore. To gin ywak mane muthoro winjo ahinya kaka jogo magin lakteche alwora ma Nyanza. So kaka lakteche mag Nyanza, problem ma wan go main en ni SHA wan services mag health services at the hospitals, private hospitals, public hospitals, lakini gima timre ni SHA ok chul osiptende on time. Consequence mar lack of payment en ni dakteche ok bed paid. Ineno ka tinde, salaries bedo delayed even kata a private hospitals, onge overtime, onge locum majitimo. Koro niso ni more and more patients madhi private hospitals gi SHA ok bi yudo thieth e yo mapiyo. Nekech samigolo card ni mar SHA cha, ji penjore ni, okay, kawa miyo ng'ani services, are we going to be paid on time? Lakini adwa make a very controversial statement. Kuom ratiro mag Jokenya te, SHA onego ti at optimally. SHA for the first time miyo ji te yudo thieth at the hospital. Problem chako sama wadwaro chudo from the services ma wase offer. Koro kaka KMPDU, our plea to the government, any funding model mar SHA onego wari look into that particular model. Nekech one and only onge kaka 3.3 million people, employed people, salaried people, nyalo contribute, even if it is co-sharing the government, ma take care of 51 million people. Manongiso ni ntie an imbalance of funding. So funding mar SHA onego wari look into it. The other thing, as Kenyans onego one be wabed jo marotero. Nekech okinya wacho ni adwa chulo ne SHA at this moment matuo this year. Idhi e clinic wayudo ni in gituo machal kamae madwaro surgery. To wangisi ni kin gi SHA tidhi yudo treatment for free. SHA dhi chulo ni everything. Ikao SHA kawuono iyudo treatment for 1 year. Kasto kise chango to okichul SHA again. Manongiso ni every Kenyan chulo SHA only once sama dwaro pesano. Lakini kose chango to kochul ne SHA. The concept mar social health insurance any ji mang'eny golo pesa, ji mang'eny contribute. Mond ka part of the population tuo, that small part of the population do you thieth from this pool of contribution majite ogolo. So apart from looking at the funding model mar SHA, Adwaro encourage Kenyans ni more and more people, every household onego contribute a SHA. Nitie gima ne minister owacho, and it ne sound kagima it's a bit rude, but it might be true. Registering SHA oken the same as contributing to SHA. Registering SHA ngiso ni idi yudo thieth mar emergency. Ki yudo accident in front of Joti Arech Kacha, tinya yudo thieth for free, but only for emergency care. Kawa biro a cold surgeries, cold treatments, madwaro planning, ma a bit expensive. So mano dwaro ni you are a consistent contributor marsha. So an kaka Dr. Matiyo Nyanza Kai, one and only SHA has a potential of being one of the best social health insurance schemes in the whole world. Problem mawango, and one, the funding model is not proper for our setup. Our setup nigi joma ng'eny ma onge payroll, ma onge payslip. Manongiso ni ok gibe deducted like the 3.1 million people mabedo deducted. Secondly, in line with the first point mawachono, only 3.1 people are consistently contributing. For SHA to be successful, onego wabed gi almost 80% of the population ma contribute consistently.
ok dichiel per year, dichiel per lifetime, but every year, idwaro ni 80% of the population contribute a SHA. And finally, nitie weche mag arrears kata weche mag non-payments mag hospital bill kata services mosebedo offered. Biwa ni serikal ong'iyane kaka gidhi chulo all these arrears. Onego gimiwa plan ni treatment ma usebedo ku offer from 2022 to 2023 kata mane NHIF ne poko bedo disbanded. Wan gi plan machal kamae kaka wadhi tieko all this debt ma we owe. Nekech pesa ma ipani SHA ok dwa chulo hospitende gi. Mago pesa meg wananchi. Mano ngiso ni the cleaner poko bedo paid. Mano ngiso ni the doctor poko bedo paid, the nurse has not been paid, and consequently circulation mar pesa a community bedo piny. Kaka daktari anbe angi gop ngato. Mana ngise ni angi pesa moro marito from hospital ka yudo tadi chuli. But now even I cannot make those payments. Like SHA has not made payment to hospitals, and hospitals is not making payments healthcare workers. Kamano daktari. Kendo ilere yo makare kachel midhiero mabene lakteche kadhe. Tanya koro kamwa